Kajwang' tend riwruog rawere mar Nyanza Community odiochieng' ma kawuono ochwalo rawere 37 ne kar tiegruok ma Bumbe Institute yudo tiegruok mag lwedo. Riwruogno ma omisir gi riwruok mar jagoro mongiore migawo mar arita Dr. Raymond Molo chiwo thuolo ne rawere mondo omi odogi e skul bang' rem yudo thuolo mag somo nikech nok mar omenda. Tok yudo tiegruok, geno nitie ni rawere go biro yudo tije lwedo gino mabiro loko ngimagi mayuto mapile ka pile. Jopuonjre moko kowuok e kaunti ma Homa Bay bende noyudo sir makama juma mokalo. An natimo penj higa mar 2018. Asebedo karito chance machal kama ndeke mondo adhi apuonjra. To sani eki chance nyobiro. Adhi timo course mar land survey e Bumbe Technical College. Nwatimo penj higni ade asekawo higa adek kapok ayudo kamoro manya dhiye. Tagone erokamano gi tim mage. Sani wayudo thuolo kaka an adhi skul ni Bumbe. Agone Dr. erokamano kuom miya cher anyadhi tieko somba lekna mana dwaro. This course is going to help me. I'm going to do building and construction, and I'm hoping to do better. I did my Form 4 in the year 2022, November, and actually we are from the vulnerable background. Yenauru mondo bende agone erokamano ne Dr. Raymond Molo ma ose come up handy mondo miyo support wa under this program. Now the Nyanza Community Youth Empowerment Program koro identify cases machalo kamagi mondo wang'e to nyithindo gi ere yo mwanyalo konyo gi godo.